Tok higni 8 koro jochiw thieth e bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers KUCO koro nyalo buonjo ka winjruok mane gitimo kindgi gi riwruok gavanas otim ayanga kawuono ne. Riwruok mar KUCO kod mano mar gavanas oketo kalam e winjruok mar CBA koda kamano mar dok e tich kaka ne giwinjore dwe mokalo tarik 28 mane gichunge ng'anyo margi manorocho yore thieth e counties ma pachoka kuom ndalo mohingo 40. Ogirimiti mokete kalam deringo nyaka dwe mar 6 higa 2029 kama winjruok manyien biro tim ka omenda mbalang' bende omedi ne jochiw thiethgi. Bende koro idwaro ni tend counties ochop yore mag chudo mano oyang kod duol mochung' ne osach jotich sirikal SRC e hik omenda 2024-2025. That sustainable sustainable industrial peace and stability in the health sector can only be achieved through coordinated, centralized framework for the management of the human resource for health, whether this structure through the properly constituted commission with clear statutory authority or through a strengthened, fully functional mechanism anchored under the Council of Governors. There is no socio-economic development without health, and there is no health without a motivated staff that feels that they are appreciated and that work under working conditions that have dignity.